Ramogi TV. Purwane mautenre kod weche mag siasa lalruok e kind piny owacho kod Azimio. Riwruok mar mine mani e dinde mopogore opogore kadho nam chumbi midendo ni Coast Women Interfaith Council kwayo tend Kenya Kwanza kachiel kod mano mar Azimio la Umoja One Kenya mondo miyo twak kanyakla mar gayo wach ng'anyo ma kidek chako timore kendo e pacho ka. Kagiloso e boma ma Mombasa, minego koni kata bang' timo winjruok mar keto tenge weche mag ng'anyo. Jotelo manie kweth ariyogo chal ni pod onge kod winjruok malong'o ni mar pod gibayo wach kama moko bende buogo mar dok e ng'anyo. Gilero ni thoth jo Kenya ne oyudo fuong'ruok mar dhi nyime kod tijegi bang' kane ogai mar Azimio Raila Odinga ne ochungo ng'anyo wach gino makoro gisiro ka gilero ni ng'anyo ok owinjo dhi nyime kendo. Jambo ambalo tunaita mwito kwa serikali na hata viongozi wa upinzani kwamba wakubaliane haya maandamano yalivyositishwa Jumatatu yasitishwe siku zote. Kile ambacho tunahitaji, they need to embrace dialogue. Waongee, waweze kuelewana, wakubaliane. Tunahitaji nchi ambayo iko na amani, nchi ambayo iko na afya. Na tukisema afya, afya zetu za kimwili, afya za kiroho, biashara na usalama kila maeneo. Opposition and people in power, we have to accept that we are all Kenyans, and patriotism for our country, the land we are born in, the land which has given us good fruits and food to eat. Hakuna mama ambaye kwamba anafurahia kuona biashara yake imeumia. Hakuna mama anayefurahia kuona mtoto wake ameumizwa katika violence ama katika maafa yoyote. Watufikirie sisi, wafikirie wale ambao hawana macho, wafikirie wale ambao wanatambaa chini, wafikirie wamama wenye ulemavu, pengine ni wajawazito, jinsi watakavyoumia. Na wafikirie ya kwamba wengi wetu tunahitaji amani ili tuweze kutoka katika nyumba zetu.